Achije maroma paga chiel ma nyoma gi obila mago kwach kiche gweng ma Binzaro mantiere machiegni gi Shakahola no chopie doho ma Malindi e mbele jang'ad bura Joy Wesonga kama no odonjnegi. Kaluwore gi Jamin Buche Achijego mane ntiere kod nyithindo ariyo itimonegi nonro ewi ketho mar chiwo puonj mobam malalo oganda, nek kod njore. Ibiro medi negi kod kuom ndalo 30 kapod imed tim nonro matut kaponi dibed ni gitudre gi din magalagala ma ji maroma 4 manoresi ka ngimagi ni kamarach osebedoe ka bende ringre ng'at achiel nokwany. Bura no igeno winj tarik 22 dwe mar 9 higani. Jana usiku tulishika yule mama mwenye hiyo boma ya homestead na wengine watatu wanaume. So as we speak wote wako under DCI for further investigation. Tulipookoa huyo mama na bwanake tuliuliza mlikuwa wangapi. Alikataa kuongea kabisa. Tukaona kwamba waje tupeleke hospitali kwanza mama alikuwa kwa hali mbaya. Kama chiela ni ogai mardunda bura mara DCP Rigathi Gachagua sani koro yango ni en ema onego miye otiko gi kweth maketo sirikal tesre ng'wela rokom jatend piny yiero mabiro magana 2027 kano wuoyo Boston ne boma mar piny mar Amerika. Gachagua wacho ni en ma intiere kod lony kaluwore gi bedo mare jalo jatend piny kuom higa 2 kendo ni en kod huma e gwenge ma Masawa